Piny owacho nyiso geno ni chenro mar gero dagwach kod arita mar nam biro konyo duoko chien kata biro konyo maduong' duoko chien midhiero ma oganda yudo e nam. Dr. Masinde Bwire ma en jatatije ka duol marango chenro mag Nam Lolwe owacho ni chenro no ma omuonyo siling bilion 3 dhi konyo bende e jiwo ochumi mar Afrika ma Ugwe. Chenro no magedo mare no chakore higa mar 2017 geto jiwo wuoth makare, tudruok kod arita e Nam Lolwe. The region wanted to make our partner states that shares the rake to invest more in the blue economy sector. Number one, to ensure there is security and also promote navigation, including trades in the region. Investments that we have been witnessing here in Kisumu to develop ports in Uganda, Jinja, Entebbe, City of Mwanza, in Tanzania, the town of Bukoba, Msoba, the number of investment on the port improvement. This will facilitate the agenda that we are discussing here to promote blue economy in the region. My humble request to the government of Kenya and those actors who are here is to integrate their national effort to those of the regional effort.